Kenya ka fight gimiluongo ni tribalism kendo oko kucho kichak donjo gimiluongo ni racism. Koro asif ni koro ini aka into fire into ang'eyo nyaka jopuonj mapuonjo China. But ok gidhi gi certificate, diploma, degree. To kamano ahinya mwalimu Eric. Nyiswa ni to sani in kaka ahero kaka iwacho ni nitie sama wuoyo gi jopuonjre kendo bende miyogi wechego mag iluongo ni advice. Yes. Mondo mi gi kaw okenge makare ngimagi. Sani kano oket ni nyithindo matindo ma jo nasari mbele ni ka iwuogo kata ma jo primary. Binyalo nyisogi na achiel kuom gik ma ginyalo bedo gin jopuonje pacho kae. Lady penjo mamit. Lady ng'eni grade 3. Grade 1 kata nyathi min goto inyalo penjo ni idwa ni chiemo e bed nga itingi sari nyithindo te biro koni gida ni gibed journalist gina gibed kaka Lydia gech kwanza ing'eni jaber wangi yom ka in e studio kae kendo iwuoyo maber giten gech ng'eni gin TV everyone biro koni bedo kaka Lydia. Koro sani gi sechegi according to my profession Lydia nyathi mapuonjo my class 3 ipenjogi ni when you grow up what would you like to be? Lydia onge mbiro yien ni do bedo japuonj. Giwacho nang'o? Lydia onge ginyanyisi other careers but teaching no. Gich achiel nyithindo gi nigi machunga e chunygi. Ngech nyathini mondo nyathi yudi modwaro Lydia japuonj maketo gimoro amora kuom nyathi. Nyathino se build trust kuom japuonj moro. Kokima e japuonj ni. Japuonj no dhi koko ng'eyo trust no sebedo japuonj ma understand maber to dhi ng'eni seketho nyathini koro gina ko ni mondo chiemo bed japuonj otamore anyise adier as namba 2 ing'eni ka japuonj ok obedo protected maber gi weche mag japuonj opogo kamoro amora japuonj ogore yudo kata ka japuonj obiro ok onyal Lydia ngech ineno ka koro private schools gi onge understanding kata kochwe Ninte kundi moko mwikwe kata rusa. Kata tax nyongi. Ikoni, mundu mi rusa nyakidhi kanyo in person. Iti ngini ni mi inyori. Japuonjre no school ka kotho goyo. Nyathini neno. Kaka japuonjre no ka kotho goyo. Japuonj we kata mood. Japuonj okuyo. Japuonj, hey teacher. Now you are not happy. Also. Alafu ngini de japuonj moko ma arjuni. Gikono nyathini adier. Ginyise nang'o? Ginyiso nyithindo nang'o? Ok obedo treated giwacho. Onge tinde ing'eni a Lydia. System masani. Ing'eni with this CBC kida kono nyathi. Sani nyithindo